Iro. Katika maana nyakoronga juanga entwak mabendo waburo bido kwa sumo e studio kanyakla kode gwenge magwa mopogore opogore jofwambo magwa ntiere akicha kendo gibiro bedo ka giloso gi jopiny go jotelo mopogore opogore motelo network mano mar jatend piny. Omiyo nyakoronga juanga e studio bende ntiere koda wilo mabende osechopo antiere koda yawuot luo adek mabende odoro poro udo wach kotende kod chal mar piny Kenya. Twak mabin jatend piny Kenya jachiwo nyadichiel e higa e nyim od bura maduong' ma pacho ka. Gin ginene yo machal nade? To bende kaka japiny inene yo machal nade? Gin mise mage ginang'o gini mabende dwaro mar mondo jatend piny Kenya lose odiochieng' makawuono. E studio yiena mar mondo mi harwak Robert Nyasuna machiegni nyalo na kawo thuolo mar muso nyikwara moge. Erokamano ahinya Sharon, adwa na kawo thuolo ni mar muso nyikwara moge duto te kamoro amora ma gintie e odiochieng' makama kendo adwa ni mondo awish gi odiochieng' maber. Erokamano ahinya kopore gi Nyasuna nyakoronga juang bende ntiere gi Elisha Abok. Elisha machiegni kawo thuolo mar muso nyikwara. Akawo thuolo ni mar mokwongo goyo ni nyikwara mogi mos kuom wito jakom to akwayo gi ni waore Nyasaye biro miyo watelo machielo to warwako e twak makawuono. Erokamano ahinya nyakoronga juang kopogore gi Elisha Abok nyakoronga juang bende wantiere ka koda Michael Ogula. Michael ini machiegni hagini no okeno kang mokwongo bire Ramogi TV. Erokamano ahinya Sharon, mokwongo amoso nyikwara mogi juang duto ni okweuru ageno ni udhi maber. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Unene yo machal nade e kinde mabende jopiny tiere koda siso mano mar winjo ni higa ni jatend piny Kenya biro bedo ka loso e wiang'o ahinya nyako tendre kod chal mar piny Kenya. Wang'e ni higa ni bende nolalo thuona mano migosi Raila Amolo Odinga mabende nowito ngimane no dwe mokalo. Wang'e ni kinde mabende twak ibiro bedo ka ichiwo en rumbi mabende okwako piny Kenya mangima. Korka chako kodi Nyasuna geno mar odiochieng' makawuono e kinde mabende jatend piny Kenya biro bedo ka loso kod oganda. Igeno ne otwaga kotendre gang'o. Erokamano ahinya Sharon, mana kaka iwacho ni ma e twak mokwongo ma ker bedo go ko loso gi jo Kenya bang' wito migosi Raila Amolo Odinga manyocha bencha ne en jatend mare machiegni kabisa e weche mag dongruok kata weche mag kwe kata weche mag telo ma Kenya ka. Ing'eni ker William Ruto osebedo gi nyocha obedo gi tabu mang'eny chien kanyo higni mokalo gi kaluwore gi wach manobiro mar finance bill weche mag Gen Z tineno ka jakom Raila Amolo Odinga kano donje obiro mokwe piny ma piny bet koro nyocha nigi geno kata nyocha nigi kod kwe. Omiyo maendi twak mobedo go mokwongo bang' lal mar jakom Raila Amolo Odinga ma Kenya duto yuago kendo geno marwa en ni unitiere gik mane jakom Raila Amolo Odinga ochung'ne mane osebedo kowuoye mane osebedo kodwaro ni mondo otimre. Mokwongo ne en weche mag kaka compensation kata chudo mag jok mane ohinyore e weche mag maandamano. Jowa mane ohinyore nyocha noseket doho moro kanyo matin mane ng'iyo weche mag joma ne ohinyore go eko. Wageno ni gik mane chiegni ahinya e chuny jakom Raila Amolo Odinga odhi mondo odhi owuoye mondo oashua Kenya ni kata obedo ni jakom onge to mago weche mapod dhi mbele. Nitiere weche mag human rights kata ratiro mag jo Kenya. Ageno ni mago weche ma odhi address nikech chien kanyo ne wasebedo gi weche mag mako ji apoya kata abductions mane timore kane jakom Raila Amolo Odinga nolose matek kabisa ma weche go nodok chien ma at least for the past 1 year kata higa achiel mokalo pok wabedo gi weche machalo kamago. Omiyo ageno ni mago gik modhi address kowacho ni mago gik ma ok dhi bedo arita kwe e Kenya kaendi weche mag abduction. Ng'e maler ni jakom Raila Amolo Odinga benyocha ne ochung' motegno kabisa e weche mag devolution kata loch gwenge loch gwenge me koro iluongo ni county governments. Jakom nochung'e matek kabisa kendo ne dwaro ni mondo omed pesa maridore kadhi mwalo kata omed nyaka functions tiende ni nitiere gik moko mitimo gi national government monego bed ni koro irido mwalo idhi tim kod county governments. Mago weche manja jakom Raila Amolo Odinga omako matek kabisa. Nyocha wuoyo kata issue mar CDF nowacho ni kaber to CDF mondo koro gol kuom MPs oter kuom governors
mago gik manyicha chiegni ahinya e chuny Raila Amolo Odinga ma ageno ni ka ker kawuono dhi loso kodhi address Kenya to kaluwore gi lal mar Jakom Raila Amolo Odinga odhi assure Kenyans ni gik manyocha very dear to Jakom gin gik manyocha gik modhi address mogik mana kaba pudwa loso wach lal mar Jakom kanyo en ni president nyocha wacho ni nyocha giseriwo paro gi Jakom Raila Amolo Odinga e wach mar keto Kenya mondo bed gimiluongo ni first world nation kendo nyocha gisechako bedo gi mkakati gi kod mipango mopogore opogore ming'iyo go ni to ere kaka Kenya ni nyalo bedo kaka Singapore kata kaka South Korea nikech mago gik mancha chiegni ne Jakom kabisa saduto ka nyocha loso ko wacho ni at independence 1963 South Korea ne chalo kodwa kama to Singapore gini ne biro kata Kenya ka olo wa hola kwa wa pesa to sani gisedhi gin gik moko iluongo ni gin first world omiyo nyocha giseketo mpango kaka Kenya inyalo koro ter mondo chik obed kaka pinje makamago omiyo wageno ni onyiswa ne to ere mipango mane ma en go mar tero Kenya obed first world nation.